Jahera mare omiya yweyo kuome. Wuono maduong' mawuoro. Johera mag Wuora, jodala mageno, agoni Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova oloso e thuoloni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ryan Ler e piny Kayole. To kapok wawacho wach moro amora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar polo gi piny ber manade Ruodha. Erokamano Adonai Ebeneza El Gibo. Jehova duong' kod pak odog ni jatend lweny mar kuom nying Yesu. Amen. Johera mag Wuora, adhi wuoyo kuom ng'ama odong'. Ng'ama odong' ma mbese ne wuoyo kuom dong'ne. Joma gisomogo be neno dong'ne. Joma ne gitedogo be neno dong'ne. Kajuoche wuoyo e dong'neno. Nyaka mon ma gitedogo e dala oloko dong'neno ka mbaka. To kawuono Jehova chika mondo awuo kuom ng'ama odong' ma kata en koneno to oneno ka adier odong'. Miyono neno ka adier nyithinde odong'. Kikwano nyithindo mosewuok e gweng' ka, mage ok yudi. Meke odong'. Kendo gino olokore mbaka gi nyiero kod e, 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 siboi e kor gweng'. To wan kod Jehova Nisi, Ebeneza, Adonai, Al El Gibo, Nyasachwa maduoko geno kama geno norume, ma geno rume chwata, to nitie Nyasachwa manyalo duoko geno sama ng'ato dong' ma gima odong' godo oneno mana ywagruok kod muodo lak, to sechego Jehova nyalo lor matek motim ne ng'ato ng'wono. We asom gima ondiki. Asome Samuel mar ariyo ochiko e wang'e. Daudi otimo maber ni Mefibosheth. Nitie ng'ama Jehova dhi timone maber kawuono. Jehova ok ang' nobwon ng'ato. Nitie ng'at ma Jehova ang' nolos ohande kawuono. Nitie ng'at ma Nyasachwa ang' nomul iye kawuono ma kata en ich miwacho ni nodong'. Miwacho ni kanyo to gima ber ok nyal yudore. Wan kod Jehova manyalo duoko geno kama geno rume. Wang'eyo Sarai kane iluongo ni dhako ma onge kod nyathi e iye. To sama Jehova nolime ka ji adek odonjo e dala par Ibrahim, to Jehova chika mondo awach ni ji adek gi ne Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Roho Maler. Sama ne gilime, to sechego Jehova noloko nying Sarai moluongo ni Sara konyuolo nyathi moting'o e tiende. Pok odeko mondo Jehova otim ne ng'ato ng'wono kawuono ni. We asom gima ondiki. Daudi nopenjo niya, dipo kodong'ie ng'at moro ma jadhood Saulo koso? Mondo atimne maber nikech hera mane aherogo Jonathan. Be nitie ng'ama odong' kawuononi ma samoro kata ka gidhi e chiro to ji wacho ni ng'ane to ero dong' kamano, dalagino to dala dong', kata ji nosomo e gweng'ni ma gin kod papers mabeyo, dalagi pod odong', kata nyi dalagi ne kendi, en pod odong' e dala kanyo. En odhi e aruse, oneno kaka nyiri ma mbese ne ikendo, en pod odong'. Yawuoyi wetene kendo, en pod odong'. Ohelni mag ji sudo mbele, en mare odong' chien. Kata okaw ne loan madongo, ok kony ohalano, ohalano pod dong' adong'a. Wan kod Jehova ma jalok nying, oloko nying Josef ma wuod Jakobo koting' otwe lwetene kitere e piny Misri, kotwe lwetene ka en jajela. Jehova wuodhe e jela kanyo, olose obedo prime minister. Pok odeko mondo Nyasachwa otim ne ng'ato ng'wono kawuono, ma ng'ama nodong' mane iparo ni kargi odong'no, dala manodong' miparo ni onge gima ber manodonjie, Jehova time ng'wono. Duong' odog ni ratego. Mumba kona niya, Mumba kona niya, asomo gima ondiki e Mumb Nyasachwa e Zaburi uh, wuok 15 matindo chiko. Gima miyo ng'ato nyalo dong' en jasigu. Ka jasigu oramo to ng'ato nyalo dong'. Jasigu nyalo ramo ne ng'ato ma ng'ato dong' obedie somo, obedie dak, obedie tedo, obedie ohala, ng'ato nyalo dong' ka jasigu oramo ne ng'ato to nyalo dong' kata e osiptal ma jowadgi chango, ma chul bil mawuogi, en pod okwamo, kata pesa nitie minyalo gole go e osiptandno to pod okwamo akwama, iwacho ni tuo moro pok oyudore. Wan kod Yesu duoko, wan kod chier mar choke, ja-Galili manyalo kelo duoko kama geno norume. Mumba kona niya, Wuok 15 matindo 9. Jasikwa nowacho niya, analawgi majukgi, anape mwandugi, kendo anayak gimoro amora madwaro. Muma kona niya, Jasigu nowacho ni kata idhi Nairobi, kata idhi Mombasa, kata idhi Eldoret, kata idhi Kisumu, kata idag e gorofa marabora, to jasigu nowacho niya, kanyo biro manyie motem matek ma nyaka idong' e tuono ero nyaka idong' e dhierno nyaka idong' nyaka e misumba nyaka idong' kama inyiere ji nyaka yudie. To kawuono wawacho niya, nitie Jehova Shalom ondiki e Zaburi 42 matindo 2 ni noywaya kogola chuodho motimo todo moketa wi lwanda motegno. Kawuono wawacho niya, ng'ama nade modong'? Nitie Jehova ma jakel dwoko, nitie Jehova ma jakel geno. Kama geno norume, wang'e Nyasachwa mapok olo. Oparo Jakobo, okone Jakobo ni kochakre kawuono ok chak luongi ni Jakobo, iluongi Israel, ng'at mogwedhi. Ere go ng'ama neno kodong'? Owacho ni anta neno kadong', e dalawa adong', e kind mbesena adong', e kind nyithiwa adong', kata kama tiye onge ng'ama odich koda, kata kama nyatede ni onge ng'ama odich koda. To nitie Jehova ma jalos ng'ato, manyalo loko nying ng'ato. Koloko nying Jakobo, pok odeko mondo olok nyingi kawuono. Duong' odog ne jatend lweny. Mumba kona oparo Esther ma nyathi kich moketo mobedo mikach ruoth. En ang'o manotemgo Lwanda motame loyo? Bi ane gi gimiwacho notami noero. Wan kod Jehova ma jalos nying ng'ato. Mumba kona e fweny 5 ne waywak. Sibuor mar dhood Juda oselocho. Kata ne lor kitabu kod kido 7, to nitie Jehova manyalo loko kit nyinggo te kawuono. Ondiki Jokolosai 2 matindo 14 ni norucho gima nade manondiki manotweyowa. Ondiki e Isaya 22 matindo 25 ni chieng'no musmal manogur matek nopudh oko. Ondiki e Nahum 1 matindo 13 ni nyororo manotwewa Jehova nyalo golo, bed ni en nyororo mar tuo. Wacha wacha ni nyororo kawuono riti, kata ne wasigu nobiro motweya kodi kawuono ni waluongo Yesu manyalo chodo nyororo. Olimo Paulo kod Sila kanie jela. Sama ne gin e jela to Manuel nodonjo kod master key moyawo nyaka dhoudi mag jela. Pok odeko kawuono bono Nyasachwa mondo oyaw nyaka i nyar ng'ato miluongo ni Jakisoni ma akawo nyithindo to pile kod pile onge kod geno. Ng'e ni kaka maka nodhi kaka magi pod abro chako kome lowo kaka oganda. Wan kod Jehova manyalo siro ng'ato, manyalo umo ng'ato, manyalo gwedho ng'ato, manyalo ting'o ng'ato malo. Duong' odog ni ratego. Owuoyo e Isaya 45 owacho niya ni Ruoth Kuros, ruoth moseyiero niya, asemako badi ma korachwich mondo ilo wasigu mochung' e mbeleni, mondo ipiye apiye gode, abiro piyo gode mogangore manie mbeleni. Ano Jehova nisi Nyasachwa to pok olo. Owacho e fweny 3 matindo 8 ni bang'e nabiro keto dhoot e mbeleni ma onge ng'ama nyalo chako loro, kata wasigu mondo gotieno, kata gimondo gokinyi, kata gibi seche ma uonge dala. To Jehova biro keto dhoot e mbeleni ma onge ng'ama nyalo loro. Kata nowach ni dalani to nolor, to Jehova kosego amuri kod nyinge maler to wacho niya, an awuon an Nyasaye manyalo gik moko duto, abiro keto dhoot e mbeleni maonge ng'ama nyalo loro. Mano fweny 3 matindo 8. Duong' odog ne nyakwar Jesse. Jeremia 30 matindo 8 wacho niya, chieng'no anatur jok moket e ng'utgi, tiende ni mar thagruok, tiende ni mar tuoche, tiende ni mar aseye, tiende ni mar abuona. Jehova biro turo jokno e nying Yesu ja Nazareth. Onge jok manodong' kanie ng'ut ng'ato. Ng'ato koket jok e ng'ute, to ng'ama oketo jokno kone ni mondo osud kama ohero. To kawuono ni wan kod Jehova mabiro donjo apoya nono, ang' notur jokno. Duong' odog ni ratego. Zaburi 81 matindo 6 wacho ni anagol odheche mag ting' mapek e goki kawuono ne nying Yesu ja Nazareth. Kosetur jok mar ting' mapek, jok mar tuo, jok mar aseye, jok mar abuona, kawuono ni koseture tigolo dheru mar ting' mapek momiyo kata in gimichako mondo itim ionge ko kod geno. Ing'eyo ni kaka ohala cha nyocha nokethore. Ma be biro kethore kawuono ni chung' achung'a malo kijachir kiwacho niya e ohanda ka agoyo raba stamp mar remb Yesu ja Nazareth kawacho niya e Isaya 54 matindo 17 ni onge gir lweny molosi mondo hinya mano hinya, onge gir lweny molosi mondo keth ohanda ni mano kethi, onge gir lweny molosi mano negi nyithindagi e nying Yesu ja Nazareth. Bed ni gige lweny go olosgi e bwo pi mano luongogi ni Maimuna kata omigi omi nying machal nade, mano ok biro chandowa. Ondiki Jokolosai ariyo 14 mar manuoyo ni norucho gima ondiki mano tweyowa. Koro kawuono wacho niya onge gi lweny molosi mondo hinywa mano hinywa. Wating'o Yesu chier mar choke, wating'o ja Galili, ng'at moparo Lazaro ka Lazaro nie bwo liel, jodongo bedo riede dala, nyimine Lazaro geno oserumo, kara Yesu nyalo dwoko geno kama geno norume, en ema waluonge kawuono. Duong' odog ni ratego. Mika abiriyo matindo aboro wacho ni yaye wasika, kik ugona siboi kata lwar kama lwareni. Pod aneno Jehova mar polo, kata ohanda ni olwar ka, kata nyithinda olwar, onge gima ginyalo konyago. Kawuono achung' kuom remb Yesu ratego, kama lwarie ni Jehova biro ywaya kagola chuodho motimo todo, machak achung' motegno kendo. Nyathi maonge go ruodhwa nigo, tich maonge go ruodhwa ni godo, kwe maonge go ot Nyasachwa ni godo, anyiera minyierago Jehova biro rucho kawuono. Gima nade mondiki kuoma, musmande manogur kuoma matek, Jehova biro pudho kawuono. Aeto kosepudhogi to turo jok moketi ng'uta, to golo dhero mar ting' mapek. Mano Jehova El Gibor. Ang'o manotemogo lwanda motame loyo? Sama ogolo jo-Israel e thim, e piny Misri, e piny Farao, Farao luwo bang'gi, nam ogingore ni mbele, gode ni bathgi, nyaka bunge ni kumachielo. Seche mane jo-Israel oneno ka Farao biro, chunygi olikni. Awuoyo kod ng'ato sani maneno kaka oonge kod tich, miyo chunye likni, kaka oonge kod dak, miyo chunye likni. To Jehova wuoyo kod Musa ma wuod Amram, okone ni nyis jokedo niya, ni gichung' achung'a giling' aling'a. An Jehova Nisi Ebeneza El Gibor, abiro kedo negi. We lweny mondo odong' mar Jehova, mondo Nyasaye mondo omiyi nying manyien. We aweya mondo lweny odong' mar Jehova, mondo pepas ni mondo olos kawuono. Duong' odog ni wendo. Zaburi 30 matindo 11. Zaburi 30 matindo 11. Duong' odog ni Nyasachwa mapok olo. Muma wacho niya, iseloko kuyo mane an go doko ilo. Mano Jehova mar polo obiro loko kuyo ma ng'ato nigo madog ilo kawuono nyaka ng'at mosebedo ka pile pi wang'e chiembe. Jehova biro loko pi wang'i no maywe pi wang'i ma kama kwe ne onge. Jehova chak kele nyiero ma ji chak nyier kendo ma nyaka dala mane iwacho ni ok nosudi. Jehova ne ka nyithindo some, Jehova ne ka dhok donje, Jehova ne ka nyiri tede, Jehova ne ka simbni chunge. Mano Nyasachwa mapok odeko. Rita rita merwa, rita rita jaduong', rita rita nyathiwa, rita rita nyathi sikul. Jehova ok reti, bende ok omondi, bende ok odeki. Obiro loko pi wang'i moywe pi wang'i go duto e nyim wasiki. Muma wacho niya, iseloko kuyo mane an go odoko ilo, bende iselonyo lepa mag ywak. Mano Nyasaye mar polo ma jarwak ji nanga, kata nene dala ma nanga onge, ma min ng'ato ong'ere kaka jakwa lewni. Jehova jarwak ji nanga, wang'eye jatend lweny orwako Josef ka Jehova ka Jakobo nanga seche mane odhi e piny Misri, kata nowuok e jela nowuok gi kunguru, to bang'e noero jok mane chwado wiye gi segegeny ema nochako rwako kuome lewni mag do, mag duong' mag dongo mogo sarut e nying Yesu ja Nazareth. Joma nonyieri Yesu biro chuno magoni sarut giyie gidagi gibiro go sarut e nying Yesu ja Nazareth. Duong' odog ni wendo. Bende iselonyo lepa mag ywak, mimiya lewni mag mor. Kuom mano kabiling' to abiro paki gi wer. Ng'ato biro chung' malo to wacho ni Jehova mar ngima ibiro isetimona ng'wono, pod ibiro timona ng'wono. Jeremia 23 29 wacho ni wachna chalo mach, wachna chalo nyundo mabaro lwanda matindo tindo. Kawie majno kawuono ni. Ting' majno malo. Wachni e nying Yesu ja Nazareth. Achiel ohanda nigi mach ma en wach Jehova. E nying Yesu ja Nazareth. Achiel odak na gi mach ma en mar Yesu ja Nazareth. Abiro ting'o kawuono ni nyundo motegno. Biro baro lwanda mag lwenje mosiko kuoma. Biro baro lwanda jaka mag lwenje mosiko nyaka e dalawa. Nyaka mag lwenje mosiko chanda kod tuoche. Wan kod Jehova manyalo gik moko duto. Ondiki Johana 5 koromo kod wuoyi kokwame dho yawo higa to oseniang' higa 38 geno oserumo samoro ne chieng' chame kanyo koth goye kanyo samoro kata en mana koth mar pe to sama noromo kod Yesu jaduok geno chier mar choke ja Galili Yesu nopenjo ni tatimni ang'o wuoyi owacho ni an ka ji donjo e yawo to adakwama kwama mago jochiende mag stagnation procrastination komako ng'ato ok sudi ma kata en gi papers adi ne gikwamo kod wuoyi e higni 38 jochiende ok igi be ok gimor be ok lit ne din higni osekalo 10 pok itedo higni osekalo 20 pok iyudo tich to sama ng'ato romo kod Yesu ja Nazareth ma jaruch gi mondiki to sama noromo kod Yesu ja Nazareth e dho yawo pi tugore joma nigi pesa to kawo pesa gi to miyo jomoko to yudo tije en odong' joma ni kod joma ong'eyo miyogi pesa gin gikalo en odong' joma nade mong'ere mago nong'ere en odong' odong' kokwakore malich ng'ama nyalo rese kata onge to nitie Yesu ma jamany jomodong' nitie Yesu ma jasir jomodong' nitie Yesu ma japar jomodong' ere go ng'ama biro ting'o bade malo sani wacho ni ruoth kama dong'ie ni parie dalawa kawuono kama dong'ie ni parie nyithinda kawuono kama dong'ie ni parie ohanda ni kawuono an iparo wuoyi molewo higa 38 an bende pok odeko mondo mi ipara kawuono mano Jehova Nisi onyalo reso ng'ama okwamo ng'ama olewo ng'ama omoko wang'eye Yesu jatend lweny onyalo siro ng'ama okwamo sama dhako iye ochwer higni 12 to ringo to manyo Yesu ka Jehova owinjo ni japuonj ni e gweng' owacho ni okang' na deki gima tima ni ajuoke osekawo kuma pesa madong' nono dalawa odong' buga dalawa odong' chwata kata gweno koro onge dala gima nodong' osiep mamani ne gin mana lwang'ni kende mabuyo kuome to sama lwang'ni nodong' tiende osiepe noseringo odong' kende odong' nyamasi nitie ng'ama nyalo dong' gi ng'ato sama ji oseringo iluonge Yesu jatend lweny iluonge Yesu jakondo mula iluonge Yesu were mapok olo iluonge chier mar choke ja Galili duong' odogni sama nomako riak law Yesu to mumba kona niya freji mano jochiende noyawo mane modho godo remo mag iye mane modho pile kod pile momiyo nodum mifuolo momiyo kama nonyalo bede joma ne nyalo bede ne onge sechego ema frejigo noling'ie mogo sarute nyim Yesu ja Nazareth kawuono ni ka ng'ato ang'o nadhi gi wi chong to wacho ni Yesu ka Jehova winjo wachni kane itimo ne nyani cha to an bende itimona kawuono kane iparo wuoyi cha to bende ipara kawuono kane ireso Sarai to bende iresa kawuono wang'eye kaka oloko nying Ana ka Penina nyieke nyiere sama ji dhi e chiro to en mana nying Ana to seche ma Jehova nomolo ka japuonj nomur matek modonjo molimo Ana ang'o ma notemgo lwanda motame loyo nyathi noyudore nyathi noyudore e nying Yesu ja Nazareth wacha wacha na bende kawuono Yesu loko nyinga japuonj loko nyinga jatego loko nyinga nying dalawa oloko nying tija mokwamo oloko nying ohanda oloko duong' odog ni wendo biro locho ne jomoyie biro locho ne jomoyie ibiro locho ne jomoyie Jeremia 40 matindo 4 wacho ni kawuono ni ok kiny ok orucha ok dwe manyien ok juma manyien kawuono ni agolo nyororo ok e lweti ng'ato ting'a ting'a bedene malo wach ni ruoth kawuono abiro nyororo mosebedo kotweyo lweta momiyo gima mulo kod lweta ok dhi maber kawuono gol nyororo no kuma oko nyororo mosebedo kotweyo lweta momiyo kata kendi to dhako ok bedi gol nyororo no oko nyororo mosebedo kotweyo dakna momiyo kata yud kar tedo to ji ong'eyo ni kanya biro wuoke kawuono Jehova Shalom ruch gima ondik kuoma miya nying manyien Jehova mar polo miya nying manyien e ohanda miya nying manyien kuom nyithinda kama iyude nyithindo mokwamo ma ok nyal sudo mbele any kanyo ok noyuda mano wang'e Yesu jatend lweny. Ang'eye jakono mula obiro siko koumo ng'ato kuom gima nade momako ng'ato motweyo ng'ato. Duong' odog ni jatend lweny. Erokamano jakana Lili. Jeremia 54 51 Matindo 34 asomo muma mar Nyasachwa 51 Matindo 34 Ruodh Babulon nokango Jerusalem. Gima dwa wuoye samoro tijino gimomiyo idong' osekang gimoro amora mane in go mokango kango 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 mokethi. Kango tiende ni ketho ng'inyo matindo tindo. Iluongo joma ni kod bete, bete mabith kata ledhi mabith to kango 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 kango. Winji gima Muma wacho e Jeremia 51 matindo 34 Ruodh Babulon nokango Jerusalem ochamo osenyodho dalano mobolo kucha mana ka gulu ma iye ni nono. Sama jasigu odonjo to kango kendo ketho, onge gima dong' maber ber e dala ma kata ji ochung' e nyim dhorangach to ka ging'iyo dalano to gineno udi ma ng'ato ok nyal kata buoge koth. Ka ging'iyo dakni to ji ong'eyo ni dagni to ok notiek jumbe ariyo. Ka ging'iyo kata mana tedo mari, iwacho ni arus to notimre maber, pete nitie, to gineno ka i pete ka kwe onge. En muodo, en muodo lak kod ywagruok pile kod pile. Wakelo Yesu duoko. En ka onyalo riwo gima jachien nosepogo. E nying Yesu ja Nazareth kawuono ni wawacho ni e nying Yesu mar polo gima Jehova noseriwo onge Satan mabiro pogo. Wadagi e nying Yesu mar loyo. Ruodhwa ni kod loch, Jehova ni kod nyalo. Ka noparo Esther ma nyathi kich mane ni chien kucho kama nodake, odak kod owadgi babane. Ka Jehova noloso kinde to nyathi kich noero ema Jehova oloko nyinge. Koro ok luonge nyathi kich, koro iluonge mikach ruoth. Pok odeko mondo Jehova otimni, pok odeko mondo Jehova opar ng'ato, pok odeko mondo Jehova otimne ng'ato ng'wono, pok odeko Jehova opar ng'ato. Anwoyo e Zaburi 42 noywaya kogola chuodho motimo todo. Ere ng'ama wacho ni ruoth e kawuono ni e wachni mawinjo ni ruoth ywaya kawuono. Jehova ywaya kama ji ok nyal ywaya, kama osiepe ok nyal ywaya, kama iwacho kata ka donjo e chama e buch jomoko to an law mane onenago wik mokalo emichako inenago. Ji nyiero, iparo ni nyiero kodi kara in eminyieri. Samoro baba ninyiero nyaka e chiro. En gi law achiel mane onenego jumbe 3 mosekalo. Wan kod Jehova ma jarwak ji nanga, wan kod Jehova ma jatimne ji ng'wono, wan kod Jehova ma jaruch gik mondiki, wan kod Jehova ma jachod nyororo, wan kod Jehova manyalo golo dheru mapek manie gok ng'ato. Duong' odog ni wendo. Wadendi jatend lweny. Ere go ng'ama diloyi jatend lweny. Erokamano jakondo mula. Asomo muma maler mar Jehova. Asomo gima ondiki e mumb Nyasachwa. Kitabu kod nyarombo fweny 5. Bang' mano naneno kitabu mane jal mobet e kom duong'no oting'o e lwete ma korachwich. Nondik iye gi toke bende nondik iye kod toke. Nitie dala mosendikie chandruok, nitie ot mosendiki ni kwe ok nobetie, nitie ohala mosendiki ni ok nosudi, nitie somo mar ng'ato mosendiki ni ok nogo okang', nitie papers mosendiki ni mago to kata som papers ne no ok nokonye. Wuoyi wuotho ka dawo ka muodo lwete ka kwano lwete pap. Wan kod Jehova mabiro dwoko ne ng'ato geno. So winji gima ondiki. Eka naneno malaika maratego kalando wach gi dwol maduong' niya, ere ng'ama owinjore ketho kidogo? Samoro osewuothne, ma samoro oseyangne gik moko, ma samoro osetim liswache, ma samoro oseluong jok mariek manie pinywa ka, pod otamore, dala pod okwamo, dala pod omoke nyororo. To wan kod Yesu wendo. Mumba kona niya, miel kitabuni to onge ng'ato e polo. Jok mane oseluongi onge gima osetimo, pod dala odong' adong'a. Mumba kona niya, onge ng'ato e polo kata e piny kata e bwo piny mane nyalo elo kitabuno kata ng'iyo iye. Naywak malit, samoro ng'ato ywak wacho natimra nade, nachak gi kuma nade, nadhi kure, asetemo koni, achako atemo kocha, osetamore. Nyaka gik moko miliero nyaka e bwo tiendni aseliero, aseluokora gi gik midwa ni mondo mi aluokrago, osetamore. Asetemo nyaka luongo nying jok mane iwacho da luongo nying gi otamore. To winji, wan kod Yesu Ruodhwa, komanda mar jokedo en ka, jatend lweny osebiro gokinyi. Ere go ndike Mathayo 7:7. Duong'a duong'a to Yesu biro yawo ni kawuono. Ere go ng'ama dwa duong'o kawacho ni japuonj asebiro, obiro go koko matek owacho ni ruoth asebiro, osenyiera moromo, osechaya moromo, dalawa osecha moromo, ruoth asebiro kating'o bada. Mumba kona niya, to ng'at achiel kuom jodongogo nokona niya, we ywak nikech sibuor moa e dhood Juda ma nyakwar Daudi ema oselocho, emomiyo en gi ratiro mar ketho kido abiriyogo mi oel kitabuno. Nyakwar Jesse nigi nyalo mar rucho gigo eko, mar chodo nyororo mane otwe godo ng'ato, mar gonyo i nyar ng'ato, moting' nyathi moket e tiende, moor nyathino anying Yesu mar polo. En kod ratiro mar ketho kidono momi dakni, en kod ratiro mar ketho kidono momi min ot ma udag e lela, en kod ratiro mar ketho kidono mohala nochung' malo, en kod ratiro mar ketho kidono ma nyaka tuoche ma wilore e dala ma wilore e ot nyalo rumo. Muma kona niya, nyakwar Jesse nigi ratiro mar muko kidogo, kido abiriyogo, kata ne gin kido mag tuoche, mag lwenje, mag koso tich, mag unwa, mag ndulume, mag anyiera, mag aseye. Kawuono ni akelo Yesu Raba komeko chier mar choke, ondike Jeremia 1:9 ni winji wuod Ilikia, kawuono amiyi teko mar muko gi pudho gi go piny. Ondike Mathayo 15:13 ni gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho ibiro pudho oko. Wakelo Yesu, wakelo jatend lweny, gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho kel tuonowa, gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho kel nekono kawuono, kel ane koso tichno sani, gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho biro pudho kawuono, kel ane, kel ane koso kweno, gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho ipudho sani, kel ane chandruogno wa wadhi ir Yesu ja Nazareth mondo otim ne ng'ato ng'uono, mondo ochung' gi ng'ato kawuono ni, mondo olok nying ng'ato, mondo olok nying dala moro. Wala wadhi kodi e lamo. Jehova mar oganda lweny, Ruodha parie jaduong' ni Ruodha, pare mama mawinji ni ya Nyasacha, pare nyathi sikul ni Kristo mar polo, pare ohala ni ya Nyasacha, parie nyari ni chung' kod jogi Kristo mar kedo to mara kuom nying Yesu, amen. Jora magwora, jodala mageno, an mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Israel Ler piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Anuoyo namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 5376. Anuoyo namba na machielo en 07 kendo 07 70 5376. Mad Jehova ma jasir joge osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo ko ndalo. Amen.